Wadhi nyime kopogore koda weche mag somo ka jatend piny William Ruto wacho ni chenro mar chako gero alap ndeke mar rang'iny mare ni malo biro chakore higani, gino ma igeno ni biro keto Kenya kaka achiel kuom pinje manyalo ywayo jolimbe mathoth. Jatend piny William Ruto wacho ma kata nowacho ma e kinde mane oromo kod dhot mag oganda mong'ere kaka Daudi Bora e gwenge mag Karen Buore, Nairobi. Jatend piny opuoyo bedo margi e pacho kae kowacho ni gisebedo ka gichwalo dongruok e sekta mopogore moriwo mar gedo mag udi, thieth kaachiel kod sekta mar somo. Ruto noten kod jotelo mopogore opogore moriwo jatend migepe Musalia Mudavadi, jatend migawo mar somo, thieth kaachiel kod mar thieth kaachiel kod gavana e kaunti ma Nairobi, Johnson Sakaja. I just want to assure you that this year we will be building a new world-class airport. That will support not just Kenya as a hub in our region, not just our tourism sector, not just our conference sector, but also our business communities that use our airports for purposes of travel. His Holiness and the Daudi Bora community in Kenya continue to significantly contribute to our economy while promoting unity, philanthropy, and peace in support of national stability and economic progress. Notably, the Bora community in Kenya has been active in popularizing cricket, thus contributing to Kenya's sporting culture and advancing our nation's sports diplomacy. Ikruok ne yiero maduong' mar 2027 ne okawo